Machiegni kendo jodak ma Parklands obuogo mar bago ng'anyo kaluwore gi gedo manyien ma ok opuodhi kendo maonge nonro makare. Jodak go nigi luoro ni ka giwacho ni gedo ma ok opuodhi nyalo biro kelo masira ne oganda e alworano. Teddy Obiero, ma en jagoro mar Parklands Residents Association, wacho ni gisetemo nyadinwoya twak gi bad migepe mag sirikal, gino mapok onyago olemo ka jodak go koro dwaro ni mondo otim nonro matut e wi chenro mar gedo ma koro dhi nyime e alwora ma Parklands mondo ong'i ka bende gin gi kalatase moyangi. We've only done 2 public participation as required by the law, but we are going to be able to go to the 3rd one where they're supposed to tell us what's going on. And now they've started excavation without permits, without authorization, and as we speak, it's causing a lot of havoc among the Parklands residents, especially along the Jalaram Road. 2 weeks ago, on 3rd Parklands, we had a site which was actually holding materials on one lane of the road. Before that, we've had over 8-9 deaths in sites. As we speak, even construction workers are not safe. Ramogi mane mokelo e giko mar weche manyien mag migago gi e thuolo ni bang' thuolo machuok oromo saa 8 wabiro kelo ni chenro mar paw tuke. Ka ok kamano weche mamoko manyien biro ni koromo saa 1 gi saa 3 e ang'ich welo kod oimore. Oriti masani nyinga Milton Ochieng' Awuor.